duogi nade dala. IBC waneno kochuogi makmana ni penjo nitiere mathoth maloyo duoko gi kako beti mama no kwadwa donje nikech jopiny bende neno kaka giyode. Aya, gimachielo ma rawere gi ne dwaro ne en weche mag SHA, weche mag thieth. Ne iwinjo ka ne giwacho ni mondo duog Linda Mama mayande minene konyore nono ka gidhi kuonde mag konyruok. To Linda Mama no waneno ka nyaka sani ok oduoge. Weche mag SHA gi chudo gi lokruok mane timore e sekta mar thieth. Nyogi dwaro ni mondo mi weche mag SHA gi chung mondi matin nyaka chop piny owacho keto kenge makare kaka inyalo taw weche mag thieth. Magi kipenjo to jopiny nyalo mi duoko nikech jopiny ema dhi osiptende gi. Ok adwa wacho ni gitiyo kata ok giti nikech koro sani en kamigo e gigi peksen mak mana ni kata doko ni sirkal osetemo ng'iyo ni to ere kaka SHA gi nyalo tiyo pod nitiere achiel ariyo adek thuoke moko ma samoro pod odong' ka ochikore manyalo dwaro mondo yuogi tupa mondo mi giti. To kiwinjo josiasa ma samoro chiegni gi jatend piny gibiro nyisi ni gigo tiyo. Mogik mondo mi waduogie bathe en weche mag housing levy, ushuru mane dhi chok mondo mi ger godo utegi. Mae bende king'iye to chalo rarangre, ochalo gima dhi ng'ene rarangre ok ing'e kodhi onyalo dhi gi wiye to onyalo dhi koduogo bende gi yo katiende. Koro kumo dhi gi kumo duogo ok ing'i. Ekae weche mag siasa bende nitie maparo ni wabiro goyo ibiro iduogo ira kocha mondo je bende oyudie thuolo kae to wang'iyo ni to apaka gi kama koro wachomie ni wan kama nade to gi lessons magi ma bende jatend piny gi sirkal mar William Ruto bende nitiere lessons mane walanie gini to ng'anyo ni duto gi gik manotimore wewa kanye. Ero kama na nyasi ni kaka mana kaka kede koro migi ogweno gavana. Ing'enwa ikolnwa ye ni gachiel bang'e wan kama nade. Ero kamano kora luongi ni Bati kosa luongi no Dera Pombe Kani. Luongi no Dera Pombe Kani. Mane mang'iyo. Ero